Kamano kuom keto Ramogi TV kandi Doho ma Nakuru ogolo chik ne obila ni oyie ne jopiny madwaro chopo e doho mar winjo bura momako jatend Mungiki machon Maina Njenga kod achije mamoko 11. Jayal bura Kipkirui Kibelion ogolo chik ni oket mana arita kwe to kik tam jopiny chopo e doho mar luwo kaka burano dhi nyime. Maendi ne bang' tugni ne onene Doho ma Nakuru kama ne obila ochopo kar rombgi mar geng'o ne ji kik donji e doho no mak mana ni ji manok ma nopuodhi. Okinde mag Njenga noywak ne doho ni obila tiyo gi ang'enge e burano endo. The case is attracting, though not defined. This court's administrator shall make available an extra space within the court's compound where she shall cause to be mounted a screen to enable persons who shall so, based on the available space, be accommodated to follow the proceedings. No accused person shall be denied access to court for whatever cause or reason. Finally, this matter is adjourned to tomorrow, the 22nd of November 2023 at 9 a.m. where we shall proceed with the hearing. Obila County Mahoma Bay